Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar ang'ich welo. Senators oyudo loch mokwongo e dwaro margi mar medo od bura mar Senet teko bang' ogai maduong' bura mar ODM Ramogi Odinga siro lwedo paro mar keto Senet od bura mamalo e pend chik. Mana kaka jodongo ne ogoyo ngero ni sembe rombo pimo gi nyawadgi. Senators bende osingo mar chung' kod RAILA e dwaro mare mar majo od bura omenda mar NGCDF kendo tero ni counties. Ka Chris Owino leronwa. Dwaro mar Senators mar keto od bura mar Senet kaka od bura mamalo oyudo sir maduong' bang' ogai mar ODM Raila Odinga rwako paro mar medo Senet teko e pend chik. E romo mare moyiedhi okinyi makawuono kod Senators, Odinga ogoyo duonde e wach mar bugo Senet kaachiel gi neno ni od bura mamalo kaachiel kod Senet otiyo ne jopiny kaluwore kod chik. Senate need to play its role just as the National Assembly also has a role to play. You know, we have got countries with a similar constitutional structure, and it works very well. So we'd like to see our Senate work just like the Senate of the United States of America is working, and give it proper powers and responsibilities. The same thing. So the National Assembly has also its sphere. Malingling Ramogi TV oyudo eni Senators osingo mar duoko lwetgi kendo lwaro paro mar chik mar keto omenda mar NGCDF e pend chik. Okang' makamano nyalo bedo lal maduong' ne jo od bura manyocha osetimo duto manyalore mar dhi nyime kod keto NGCDF e agulu margi. Both National Assembly and the Senate are from the Parliament, and the Parliament role is to represent, to legislate, and to oversight. The three functions are very important. The executive uses the laws that are passed by Parliament to govern the country, and judiciary interprets it. This is how we want it to be. Mabiro juma achiel kende bang' jo od bura tieko chenro mar kawo pach jopiny e kuonde chung' od bura duto 290 kaka yo mar yudo sir mag jopiny. E paro mar chikno, jo od bura ne ochuogo omenda mar konyo Senators e chenro mar ng'iyo ka sirikal tiyo kod omenda mag jopiny kata Senate Oversight Fund kaka yo mar nyong'o chuny Senators. What's important is to have a governance structure that works. Parliament is one of the three institutions of governance in our country. The executive, the legislature, the judiciary. Kata kamano, olowo makamano nenore ne ok dhi mako rech moro amora bang' Senators ramo ni ok gidwar omenda makamano. Senators onyonore ni dwaro margi maduong' en neno ni omenda mar NGCDF oter ne sirikal mag counties. Ogai mar ODM Raila Odinga osebedo gi chung' motegno ni jo od bura nyaka we chung' ni omenda mar NGCDF nikech tich margi maduong' en ng'iyo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny. Lweny machielo ma Senators otero e dhood jo od bura en dwaro mar miyo Senators teko mar twak kendo goyo ombulu e wi paro mag chik mag omenda mag sirikal kaka bajet maduong' mar sirikal. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Okenge medo keti e kaunti ma Migori mar nywando kanyakla chenro duto mag gayo landruok